koro nego bed ni ng'eyo. Cyzel, in korka kori, iparo ni ng'ato nego bed ni rwakore e yo machalo nade? Nikech nitiere decent dressing, to nitiere mago miwacho ni ok ni kare. Ote be naneno ka joneno magwa chwalonwa, ji chwaro palo mopogore opogore. Okay, koro ka pacha, rwakruok maber is relative. Gima en kare ne in might not be kare ne ng'at machielo. Nyalo bedo ni arwako skirt mabor, is reaching down, okay? But oma kama okanyal kata yweyo. And you see, that will not be decent. Tanyalo rwako be skirt moro ma chiek kabisa, but indecent o oumo duga to kendo uncomfortable e skirt no. So that is what matters. Be uncomfortable e law mirwako, ama irwake to unashinda tu ki iwaye. So that's what matters. Also, rwakruok mar ng'ato depend sana gi kaki I respect yourself, okay? Kaki miyori luor. Koro kimiyori luor, sorry, kendo iherori, nitie way ma ibro dwaro ni mondi inyis jopiny kaka gikawi. Nikech rwakruok mari will paint a picture out there. Bro goro picha moro. Koro in kidwa ni ji okawi kama, rwakri kamano. Kidwa ni ji okawi this other way, rwakri kamano. To be nitie gima iwacho ga ni kiuso to yaw duka, to kokiusi to lor duka dong. Penjo ni usang'o? Yeah, mano be penjo maber donge. Koro ka in idwa uso to yaw duka. It's allowed, okay? So point nani, it's relative. Gima kare ne in might not be kare for ng'ama chielo. So we have freedom of expression. Koro kapani oningo ket kum ne jombalariany, but wewe kama individual, ini itingori nade? How do you carry yourself out here? I-brand in nade out here? We wawinja ni Wendy Shaz to bende no sekumo wach makamano wacho ni ng'ato nego bed